Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, upende kazi yako. Kazi ni kazi, sidharau ya mwenzio. Kazi ni kazi, sichague lolote. Ninasema ni kazi bora chakula. Ninasema ni kazi bora mapato. Waliolinda kazi wamenawiri maisha. Waliopenda kazi wanakula matunda kazi Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. En keso machielo Jaera mar Lolwe TV mabende Nyasaye oseyono pinono wachako romo kaendi e chenro ni eri mar ohala gerruok kama datai en an Millicent Adhiambo. Bana kaka odiochienge mosekadho goeki, odiochieng' ma kawuono an gi wendo kaendi kendo daher mar kwayi Jaera mar Lolwe TV ni kamoro amora ma intie ma ineno wae yaw iti kod wang'i matut mondo mi iyud puonj kuom wendo na ma an go kawuono. Arwaki ni machiegni wendo na ma kawuono. Kamara Millicent. Nyingi ng'awa? Gi nyinga luongo David Ochieng' Olang'. Ajaka Julu. Yes, David Ochieng' Olang'. Itimo ang'o? Tich ma somo hie en tij gedo. Yeah. Ma somo mano mana somo but gi sani tich ma Nyasaye ochako miya en puonjo ji kaka inyalo loki. Yes. To e tok loko onego beni kapok ichako loko onego ing'e nang'o mida loko. Yes. Kech loko nitie gi ohala mbele kacha. Koro ikuongi ikori tiwacho ni ang'o mida loko. Kuongi bedo gi target. Ng'ama nigi target en ng'ama nya chako gimoro. Alafu kisechako gimoro bidwa chako ohala no kuongi bedo piny tikori ni bin gi luor e ohala mida timo. Ne ji duto te manyalo winjo nam Lolwe TV Lolwe ng'ata machako ohala nyaka bed gi target. Kisebedo gi target kichako ohala nikech ohala dwaro luor mang'eny. To ji duto te mes ochako ohala kokupi ng'ama chielo. Kada luwo Millicent samoro timo ohala moro takia ni Millicent noluwo mane mondo nochopo ohala ni ma odhigo mbele. Koro gigi duto te kokikori to kenya succeed ohala nikech ikupi ng'ama chielo. Yes. Tich mar puonjo oganda kako winjo migi loko maber makelo dongruok ni. Isetime bang' thuolo maromo nade? Osebudho almost 3 years katime. Yes. But gisani koro agone Lolwe TV erokamano. Lolwe koro sani omiyo ji mang'eny biro winjo puonjna. Yes. Yeah. Erokamano ahinya. Mana mapiyo kwa dhi nyime kwa chaka. Ing'eni nitie ji mang'eny kata e skul wan gi terms. To iye kae ni yor loko kata ohala ni endi bende wane gi terms. Ng'ato nyalo wacho ni an kaka an Millicent an ja ohala. Talukora na ja ohala lakini akia ni ohala ni en ang'o. Dong dilerwa tiende gima ohala en. Mondo kata ka ng'ato dwa chako timo to ng'e ni gimiluongo no ohala ni en gima chalo kama. Koro kata kotime to ng'e no donje ang'o. E ji duto to ng'e no ohala gin mar joma ok ti. Yes. But ohala en tich. Ohala en tich kidonje ni dwa tiyo ohala to ohala en tich nikech onyalo konyi nyaka gi nyithindi michop mbele. Ohala pimoga gi ng'at ma da yudo nyako moro. Wawunde na chero nyako moro kacha to nyako no ng'isa. Yes. Wanyalo dak ta yie. But kamar tugo to kadwa. Mane ohala. Yes. Ohala kidonjo ne gi penjiri. Ohala ni en mar tugo kosa da dongora kod ohanda. Gire nyisi kanyako cha wawinjore go mwadak. Wabiro nyuolo nyithindwa nyaka nyikwawa. Same to ohala kidonji ka in gi target maber, wandi biro dongo. Nipok neno nyakwari wandi kanyo. Yes. Nyiso nyakwari en ang'o dongruok ma wan go. Ma ng'ato ka ng'i chien kaka ne chak to ne lang no chako mana matin. Donjo kanyo. Nyako tinasero mana makatugo. To koro wan gi family. Lang no chako matin to lang koro ne oneno kodongo ne nikech ohala. Yes. Yeah. Mana kamano in kaka David Olang' kaka wacho ni ohala en tich. Janeno jalonyo lero ni ohala en tich. To tok ji mang'eny assume ga ni ohala
en mar jogo ma onge gima timo. Wach ni ng'amoko dhi skul en emi dwa ni resort to timo ohala, but ohala ng'ata nyalo timo. Mana kaka inyaneno nyako maber tisiari wacho ni nyako ni adakawo mondo adagodo wanyuolre wadongre together. Adhi mana nyime, in kaka David Olang bende isetemo timo ohala moro amora? Gisana dhi mbele go ohala. Yeah. An onge kuma ndika. To donge kitimo ohala inyalo lero ne joneno kata inyalo puonjowa matin siri mar gero ohala mapiyo? Siri maduong' ni nyaka iluori wuon. Yes. Ni gima adatimo ni adatimo ang'o mondo okonya. Siri mar ohala wawuonde ni gi rieko ni adauso kata mawembe. Yes. Ting'e ni maembe ni aware pesa makama to wande en pesa makama. Koro ka wang' aseuso tabet piny e dhoda kata oda tapenjora niya ohala nowuok adi, to nego achiem nang'o, to nyinyo modong' bende nyalo konya makinya chaka wer. Bane mamiyo ohala dongore. To wan wawegi wan kaka joluo wawuonde ni kech ohala iyudo ka ng'ato osewero to ka wang' otiyo gi pesa to otiyo gi pesa mang'eny maka kinyo dhi wero to chako buok ni kara pesa na ni kanye nikech noko kwano maber. Koro mano hinyowa. Chalo mana inlet tin but outlet duong'. Koro hinyo ohala but onego bed ni outlet bedo matis to inlet bedo maduong' mondo wakonyre ko wando nyalo yawre. Yes. Koro siri mar gero ohala mapiyo en luor. En luor, nyak moko nyaka iluoro andino mokwongo tibedo gi ikruok ni nawero pesa di to gika uso en pesa di to odiochienga te pesa matiyogo e ngimana en pesa di. Biro miyo koro bubero go ohala maber. Yes. Erokamano ahinya. To gin ang'o gini ma ng'ato ok onego tim e seche ma oikore nodwa chako ohala? Gima ok onego ng'ato tim sama ikore nodwa chako ohala, ng'i dwachi. Yes. Ng'i dwachi kaka dhano. Be iture go ohala. Nitie ng'ama dakawo ohala okete dwache mar dende. But ohala en gima onego wachore go mbele. Kwa hivyo king'iyo ka in ng'ama ng'iyo mbele to dwachi wuon mar ot ok inyal keto ohala mokwongo. Ikuongo itiyo koko wang' kibedo mochur no anda en ang'o. Yes. Eka koro dwaro donjo. Yes. Gimomiyo penjo ma kama en nikech nitie joma chako ga ohala mana koneno ni David cha odonjo ohala mar kahaya. An bende chalo ni ohala ni en lucrative. Dwa ni amba chako ohala machalo kama ende. Koro emomiyo nadwa ni ilere no joneno matin. Gima ng'ato ok onego tim nikech wan ga gi copycat. Otimo nikech ng'ane timo. Target ogego en odwa chaka nikech oneno ka Millicent ochako dhi maber. Koro ema gombo ni ler ni ginang'o gini ma kidwa chako ohala ok owinji donjrie. Chako ohala kirieri tir nikech ne ming'e gimomiyo idwaro koso nang'o. Gira nyisi ke chambe an gi farm. Gimi wacho no an gi farm mar kahaya. Yes. Matimo ng'ata nyalo miyo. Gira nyisi gima medo hinyowa kabisa wan joluo. Yes. Adaluo Millicent takiani Millicent samoro noselal. Yeah. Adaluo Millicent nigi kahaya kara gininyo Millicent. No. Didwar Millicent tigogo mbaka. Kaya Millicent. Ebe nada dwara. Nagdwaro ni ng'adna rieko kama. To ka Millicent en jaluo machunye ler magombo mondo joluo dongre, to Millicent biro keto lang' piny to loso go lang' no lang' gini berne en ma rachen ma. Mano pok chako ohala. To kitime ma Millicent bo kia toke. Yes. Unyala lal ute. Koro kikelo Millicent kia gima inyo Millicent ka to gi gima konyo Millicent wande ma. Koro dwar ng'ama timo ohala no ugo kode mbaka. To ng'isi ka ng'ama chunye ber ma embo dwa nodongre to biro lero ni te kaka gino chalre. To nyakudu thuolo mubedo siep mode. Yeah. Erokamano ahinya janeno Malole TV kaka iwinje no endini kapok itimo ohala kineno ka ng'ato timo ohala momori bed kode piny upuonjru kode mondo ing'e anena ni ber ohala no gi rach ohala no gin mage makata koro kidonje tichako gino king'e ni gima datimo en mae. Kwadhi nyime aneno ka tielo mokwongo chiegni mana rumo. Ere pesa maber chako go ohala? Wan gi hola kata miwacho ni kungo, wan gi keno kata miwacho ni kungo, wan gi hola midendo ni loan kata ma ng'ato konyi godo kata ma uriworu kata partnership. Pesa mane maber chako godo ohala? Kapok chako ohala kungi dwar Millicent. Yes. Matimo ohala ile meda timo. Millicent bro go kodi mbaka ming'e lerne. Mung'isi ni pesa makama kichako go wanda en makama e muda mar munane. Tok mano an awuon kaka jalony okabi konyi ni dhi kaw loan mokwongo.
kanti yo minyalo chako go ohandi gima this. Yes. Tichako go kineno dalili mar ohala ni nyalo yudore matin kokidhi kawo loan nikech yo isepayo. Eka koro idhi kawo loan. Yes. Erokamano ahinya. Koro mano tiende ni iwacho ni pesa maber chako go ohala en loan. To nitie jogo machako ohala kod kungo. Koro ji avila gi tinyalo nyiso gi nang'o nikech nitie ng'ama notimo gimoro kata ne ng'ato ndike to kungo pesa ne moro mowacho niya pesa ni koro mona kama te kadhi chako godo ohala. Ji avila go inyalo nyiso nang'o? Emomiyo kana chako loso mokwongo ng'at mada kungo no chako nyako ng'e ohala maratemo. Yes. No eno ohala ni ka chake bo dhi chopa mbele to mondo chake nyako dwar ng'at mosetimo ohala ila. Yes. Kendo winjore kanyo. Awinjo maber. Emomiyo nadagi wach kawo loan. Loan gi maber to rach. Chiemo na puonjo chien kacha ni chinga machako gi gimo nego tieko go. Gi ranyisi japuonj. Kawo loan. Kise kawo loan no an jopuonj no kawo loan wate. Kini kawo loan gi target didang'yo saloon ka mibiro ge tich. Yes. But Mr. Lang to kawo loan datimo go ohala amo dagero plode moro mano chal kaka ohala. Wanjeri wa kawo loan te. Ini drive nyaka kar tich ka kisabiro gi gari mar loan. An bende akawo loan agero plot. Kasa gero plot chingma loan ida chak ng'adowa tiyudo ka koran ploda 130,000 idwe. But in gachi no kawo kuomi 30,000. Kechudi chieng ifuel gari 1,000. To gari no gima konyi go onge. To unji are ukawo loan. Dumo wile? Yes. Bangi gini mokari adek value obiro. Dwa nono ni to loan kaka nyo ukawo. Ngane no kawo loan. Ni mari timo nade. Keni winjo? Ngama chielo gero plot. Ngama chielo gero ung'iewo mtoka. Yes. Ngama ung'iewo mtoka bangi gini abich mtoka value agolo ni pesa ni piny. Koso kamano. Yes. But the plot idho. E tiend gima natemo wacho nitie joma chako gima onego tiego en mano. Koro onego wang'i gima onya chako maka koro watieko maber. Ja plot cha nikech notimo ohala maber nikech ogero plode. Kiny onya ng'iewo mtoka koro. To plot fuel ne. Batito koro inidok piny kabisa. Koro samwa timo ohala nyaka wabed kiny ere gima onego chakgo gima onego tieko. Mondo wakonyre. Erokamano ahinya janeno mar Lolwe TV gi thuolo ni endi aneno ka tielo wa mokwongo seko mana rumo we wamodhe pi moro matin kasto bang'e no waduogo. Kik idhi mabor kete mana kanyo e Lolwe TV kaka ing'eyo ni gini endi en marumo. Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, upende kazi yako. Kazi ni kazi, usidharau ya mwenzio. Kazi ni kazi, usichague lolote. Ninasema ni kazi bora chakula. Ninasema ni kazi bora mapato. Waliolinda kazi wamenawiri maisha. Waliopenda kazi wanakula matunda kazi Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Machiegni kendo jaera mar Lolwe TV e tielo mar ariyo e chenro mar ohala gergo ka bende pod wadhi nyime gi jalony ma puonjo ji e yor loko kaendi Mr. David Olanga ka bende puonjo wa puonj mabeyo kotenore kod ohendni mopogore opogore kaka wanyalo loko, kaka wanyalo dongore e kerewa mar ohala. Arwakini machiegni kendo e tielo mar ariyo. Machiegni kendo wendo David. Erokamano. Wadhi mana nyime. Wan gi kungo miyalero kaendi gi wach hola. To daher mondo inyise ji ni kungo en ang'o? Kungo en ikruok ne gima kiny. Ji duto te kidani los yoregi nyaka ikri ne kiny. Yes. Ng'amo ikre ne kiny kata Yesu morgo. Nikech muma wacho ni kikwaya tami. Girang'isi ikwa Yesu miya pesa ager goda malum. Yes. Mr. Lang beno kwa ni Yesu miya oda miya pesa ger goda gorofa. Jogi duto te deme kalure kako kwayo. To Yesu dhi mi kose mi to kumiye yo mano umiye yor kungo. Yes. Ko kikungo kenya gero. Yes. Gima chalo kamano. Koro kungo kidani tim tiend kungo kata dange tiend kungo
ng'eyo gimone giyago ni kawuono odiochieng' ma kawuono David nowuok dalane. Olang kowuok e dalane notiyo gi fare pesadi, mano an kaka chako ga kungo. Atiyo gi pesadi, amodho pi pesadi, achamo lunch pesadi, odiochieng' ngima, pesa matiyo the whole day, abro go kwan. Yes. To 10% akano. Mana chako kungo kaka. Machielo, pesa mayudo odiochieng' no te, mana loko mayudo, kata obed milion, obed 100, obed 200, 10% akano. Mane kaka na kungo. To gimomiyo akungo ni mondo kiny kochopo tabed maber. Mondo kik jomoko nyiera. Kendo jo kanyo ero. Mondo kik jomoko ma dwa nena chien kan ng'ani nyotiyo matek ang'o motimo. Yes. Jo kanyo ero. Otimo ma. Nikech chien kacha nitie gima biro penji. Ma pile bawacho ga umri penjo ng'ato. Ni iki ma 30 snitima, 40 snitima, 50 snitima. Iki ko penji biro duoke nang'o kano kikungi. Omiyo joma tiyo matek, itiyo matek tikungo mondo idhi mbele. Koro miwa tich mayot. Kochopo kanyo to wan gi tich mayot nikech time manyalo chopo go ka mwago mbaka, mwapuonjo wetewa gi kaka sani gineno wani ok yot. Yes. To ka koro chance ni wan go mar puonjo ma to kanyal kungo kaka lang, mana riambo. Yes. Yeah. Koro kaka isewuoyo maber kaka ng'ato nyalo kungo niendi. Nitie jogo ma gitiyo matek lakini kungo tamgi. Dongi nyalo puonjogi kaka ng'ato nyalo kungo. Mapenjo na biro kama. Ere kaka ng'ato nyalo kungo maber? To siri mar kungo maber en ang'o? Mokwongo nyaka ituonri, ting'e budget. Kapok itimo gimoro amora. Yes. Onego ing'e ni an kaka Olang ngima na gi joga. Pesadi manyalo tiyo go odiochieng' achiel. Yes. To pesadi ohala mayudo odiochieng' achiel. Yes. Biro miya tich mayot mar kungo kang'iyo kaka pesa mayudo. Kech ok anyal kungo gima onge go. Mane gima loso ne monego akungi. Dong kamano. Kapo na loso odiochieng' kata 500 kende. 500 ang'eyo to ngima na odiochieng' no te chamoga pesadi. Koro masecha mayudo nyinyo na mana mawero go chabo dhi mbele mas mudong'ni. Ema kora kunga kaka dhi go mbele gi ngima na. Omiyo kora bro siemo jaera mar Lolwe TV ni kiyiena pesa mayudo no mane pesa. Kikirit pesa moro ni bro yudo machielo mopogore gi miyudo sani. 100 miyudo no, 200 miyudo no. Dwar ji moko 10. To wach niya, ni Olang wagolu 100. To mondo tim kungo. To 100 kwa loke dwe na 30,000 dong kamano. Yes. To higa 360,000. To wagoyo ding'wen kidhi sera sako kaka na ja sako. To imiyo loan. Kose miwa loan to wachako giro maber to dhi mbele. Nikech nwa kungo to nikech pesa yudo tek. 100 ok anya kano kenda matim go gimoro. But ka wan oganda onyalo bet ma. Yes, wanji kata 20 kata karu ka un kata ji 15 un 45,000 a dwe. Only 100 shilling. Yeah, 100 shilling per day. Mano dwe ji 15 wan 45,000. Yes. So come on. And come on. Yeah. Okay, okilerwa pogruok manie kind kungo kod keno. Gin gik machalre koso gipogore? Kungo gi keno gidwa chal. Lakini kungo ing'iyo gima kiny. But gimikano, ikano nego beni itiyo kod seche. Nyayudo kaka sani ayudo tenda moro. Ne sirikal. Adhi yawo bank. Winjo kanyo. Awinjo maler. To jo bank ka jo tenda ka ndiko na check. Tatere bank koro makanya dhi keno. Kasi keno tabro golo tatero kuma kunge. Koro bro miya tich mayot. Yeah. To kungo koro iwacho ni keno gi kungo pogore. Kungo janeno malo TV jalonyo lerani. Kungo ikungo king'yo gima kiny. Lakini keno inyakano tinyalo tiyo kode samoro amora midwaro. Mana kamano. Kadi yie inyalo miyo wasigandi matin. Mana matin kaka isekungo gi gik makungo osetimoni e ngimani, ng'ato nyalo neno gima kungo osenyuolo. Kungo sekonya nikech an pok ondika. Yes. Kaka inena ni an pok ondika. Yes. Nikech okalo mane kungo kaluwore kaka atiyo gi giga. Makata ka nitie moko ma ok anyalo wacho mbele ji ka. But ka kuom ng'uono Nyasaye boloso thuolo tuburo tuneno ni ma. But kungo sekonya mang'eny. Apuonjo nyithinda moko Nyasaye osemiya. Achiel ariyo moko man go bende kokalo kuom kungo. Ero kamano ahinya. To bende nitiere midhierni ma itudo kod kungo niendi?
nikech iyudo ka ng'ato nyalo kungo lakini kungo ne ni okadhe achiedh nade ma otame. Midhierni mage ma itudo kod kungo ei ohala kaendi? Midhierni ng'eny nikech nitie joma chako kamano to gionge target. Ng'ama onge target mano ng'ani gi midhiero. Yes. Nikech onge ng'anya keto dakuon moted kuon koyieng'. Yes. Mano ng'ani gi midhiero. Ni tedo kuon mi umo. Ni to koro kichame. Mano ng'ani gi midhiero nikech yieng'. Koro kapok itedo kech onego kai kokitedo. Mano ng'ama midhiero kabisa. Koro an gima timo maber ni kapok itimo gimoro amora. Ungiki ni gima timo maber adieri onego obed gi gima onego oikre gima onego watim kamano. Omiyo gimoro amora kata kungo nyaka ikre mano. Yes. Ber mag kungo inyalo nyisowa? Nikech ing'iyo ngimani makiny. Erokamano ahinya. Koro ber maduong' mar kungo en ni kungo king'iyo ngimani makiny, dongruok ni makiny, generation ni makiny. An gi penjo moro kaendi. Bende ng'at ma ja ohala to hero raha, ng'ama kungo ma ngimane dhi maber? Ok nyalre. Nang'o? Jogo monre. Jogo monre. Monre nade ler? Jogo kwinjre. Ikungo to rabe itimo. Tek kabisa. Yes. Gigo raha chamo mang'eny. Yes. Molo kungo. Gig raha bege mit to gin machuok. Wawuonde ni kata ni ajamath kong'o. Nada dhi e bar. Dakika 15 kata 20. Bing'ena anya tiyo gi 5,000. Kata 20,000. Kata 20,000. To but mondo alos 20,000. Ikaw muda maduong'. Kwa hivyo gigo dwarre. Wanya enjoy but kik wa misuse. Yes. To kanyal wuok nadhi kamoro ma dakika achiel asetieko 20,000. Nitada kungo. Okay, nyala. Pima nena da kungo 100, wanji apar kodi, dwe wada loso 30. To 30 nukumea Tana chomo godo. ariego kucho dichiel. Be winjore dier kik ok winjre. Koro kodwa dhi mbele to wang'e ni ang'o momiyo wadwa dhi mbele. Koro kapok itimo gimoro amora ng'e ni an aonge lo. Yes. Donge. To ng'acha onge lo ubed ji apar, to nyalo loso pesa mong'iew lo. To ji ailagi seche ma gin gi target mar ng'iew lo. Ok ginyal rawo kamoro maketho pesa mara. Ok nyal beto kanyo. Erokamano ahinya mane kiko jaero Malolwe TV ni king'ama ohero raha kata be ni timo ohala wani timo maber to ok inyal kungo nikech the moment miyudo pesa nino kata miyudo profit kichomo go raha tidhi tieke te. Wadhi mana mbele kaendi. Ang'o ma thoroga podho ohendni mang'eny? Ang'o ma demi ohala podh mapiyo? Nikech wakoso target. Ng'ama nigi target to andok podhi. Yes. Gome wacho na andok podhi. Kachako gimoro ni adwa na tim gicha. Yes. Chura nyaka tia bidi kae mondo atim gicha. To ng'ama onge target gino timo to boko badhe. Kata wang' ng'ato biro ni ng'iepo ko badhe ok onyalo wero moko pok otim. Otimo gimoro mana mar kamano. Walo nyaka podhi. But ka nigi target titimo ohala maber to ohala mondo podhi tek. Erokamano ahinya janeno Malolwe TV sa tielo mar ariyo bende aneno ko ochiegni mana yombo kaendi kadhi nyime ajalo lernwa siri mar ywayo customers e kar ohandi moro amora miyawo. Ywayo. Siri mar ywayo customers, mar loso customers mondo mi ka yawo ohala to customers osik ka biro kendo gimor gi tiji kata ohandi no endi. Biro luwore kaka in. Ohala duto te kata be Nyasaye nochwe gi sura mararacha. Yes. Tema tek ng'i kata picha moro ting'iyo ni yo manyalo ka ng'ato neno to chalo gima ibuonjo. Ohala sa duto dwaro mor. Yes. Osiepegi mabiro ng'iepo kama intie nyaka nyisgi picha maber. Ing'eyo kaka idili ng'ato kech kas tembe geche opogore. Ti ng'ama da biro iri ka dhawo. Ing'e kaka iandule. Yes. Ti ng'ama biro ka nyiero mana ni mondo mayi. Ing'e kaka iandule. Koro duto te ohala maber mondo los maber mondo ohandi kik podhi kata timra ng'e kaka bedo thuolo gi ji, imor gi ji. Sami mor gi ji ni pimo be ng'ama rach, ming'e kaka iandul, ming'e kaka iloso kode, to andi dhi mbele, to ji bira, kod kaka itiyo gi ji maber. Erokamano ahinya mana kaka iwinje no endi adhi nyime. Ito ni kata switi rach to ng'i kaka iloso. Nyalo telo matindo ni koro mondo kik ibuo customer. Okay, ohala chielo nego tim bang' puro maromo nade kapok iloko idhi machielo? Bo depend gi gima otimo ni. Ohala inyalo dhi machielo gi ber kata rach. Kapono ohala ting'ore malo, inyalo neno ohala kendo maber
inya chako machak tingi malo. Yes. Ok tingre malo yot mondo we mechake dhi machielo. Koro yot ohala nya dhi machielo ber urach. No ohala chingi malo to koro nya tedo gweno. We kura tede pilau gima chalo kamano. Or gweno manya tedo ni ok nyalre adoge alot. Koro ohala nyalo tingo dhi malo gi rach kata dhi malo gi ber. Amaro nyiso ni inyalo dhi ohala machielo koduoki piny kata koting'i malo luore gi kaki yuto. Mana kamano ere ranyisi ma ka ng'ato oneno to nyiso ni ohande dhi maber. Step mora ka target gi through. Ero kamano ya sama ohala dhi maber. Onego ng'ato otim ang'o? Sama ohande dhi maber onego pachi dhi target ka mondo tieki mapiyo. Nikech gima ng'igo ohala chalo koth. Yes. Kaponi okikumo kod koth machwe sani. Mani ohala. Yes. Kokikumo kod sani to kiny wuok ibiro kumo gang'o. Ohala seche miyudo ohala maber ne monego invest seche go piyo. Yes. Yeah. Ere ranyisi mar ohala madhi marach aneno ka sabinde ma wang'o mondo wa summarize. Ohala madhi marach ere kaka ng'ato nyange ni wanta ni sani koro duoka chien. Kaponi in gi ng'ama in gi record ga kiwero ga pesa makama kidhi wero mar ayo to ka kuri wero ke ibuok nyaka ibed piny pana ng'ama timore ka uso ji ariyo ama ng'ata achiel chunga ne ng'ata achiel ti us kendi mondo ng'e nang'o omiyo ohanda ni dok chien. Nikech wero mar ariyo monego romo ng'isi ni adhi kosa dok chien wero mar ariyo mokwongo ber but mar ariyo kedhi onego bed ni yes tiro ka ne pino bedo no ang'o timore chak ng'i list mari ng'isa ang'o mane auso marach koso nitie nyathi moro madonjo ka makawo gimoro to kisanono mano to koro ing'ado mano tidhi mbele. Koro ohala madhi maber ineno ka kiwero mar ariyo oromo ng'isi stock koro nyo en 1,000 koro an 2,000 mano ng'iso no ohala dhi mbele. Wadhi mara nyime aneno ka ije wacho nyaka ni koro kifwenyo ni wandi dhi marach ang'o koni monego itim mondo mi idoko wandi cha odoge wang'e kaka ni chake. Kibet piny kalam ting'e kuma ni chake. Yes. Nina chako gi stock makama. To kana uso no profit ne nang'o to mahitaji mamaga od not gi pesa di mano bro miyo ng'iso kako onego chake mondo ng'eni na fail gi kanyo. Pero kamano aneno ka sa ochiegni dumo kaendi to daher mondo mi koro imiwa list mag ohendni madhi maber sani e Kenya wa kaendi ma ji owinjo donjre otim kendo loke yo maber. Ohala te ber. Yes. Luore kaka in emitiye. Nikech wawuonde ne kata da ti hotel. Nitie joma kinyisi ni da ti hotel to ng'isi ni mano rach. Ohala te ber an onge manyasiemo ni maber marach. Ohala te ber luore kaka in iwuon ikori kaka da timo gimitimono. But ohala te ber. Yes. Yeah. Kapok atieko wach ni mogik minya puonjo janeno kata jaolo moro amora mani kuchocho matimo ohala kata makokada chako kotenore kod weche mabeyo kaka onyalo luwo yo monyalo luwo mondo mi ohande odongre. Wach manyalo wacho mogik kuom joma neno wasani ni sasa ma intie kifunga chele lweti mane kifunguni menya yawo kamora mora ti kode sechego mondo yaw ni dhoti dhi mbele. Kifunguni en ang'o nimu ni main go sani kikichae bedi go ngware itimo gimoro nimu ni main go sani mane kini mabro yaw ni ber kini koro kikichae mane wach manyawe gi gomogi. Pero kamano ahinya mana kamano janeno mar Lolwe TV kakiwinjo puonj mabeyo bendi David Oweini tigi ofunguni ma in go deligi sana kikicha ofunguni mana kaka wachono kata bed ni tiyo tich mane mari no emihero irito tiluoro to ngimani dhi maber. Odiochieng' ma kawuono kanyo mwachopo e giko mar chenro ma kawuono mar ohala gerruok ka bende kawuono an gi jalony mane puonjowa e weche kotenore kod ohala kaka wanyalo riembo ohendniwa mondo mi okonywa wadongre wakonyre e ngima mabiro mbele. Orito masani waromo kendo ngeso manyien kama bende wabo puonjore kotenore kod ohendni mopogore mane tai kawuono en an Millicent Adhiambo. Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, upende kazi yako. Kazi ni kazi, usidharau ya mwenzio. Kazi ni kazi, usichague lolote. Ninasema ni kazi bora chakula. Ninasema ni kazi bora mapato. Waliolinda kazi wamenawiri maisha.
waliopenda kazi wanakula matunda. Kazi